ni piny Kenya wan kaka joluo kapo nono no kwa yudo kata mana pok mora mora mano nyiso nango ano ka Charles Sharon nitie gima dwa nyiso wakil ok wanyal insist ni nyaka wabed e sirkal. Wabet e sirkal with a purpose. Ko opportunity arise ni ng'ato wanyalo bedo president kata kiny wakawa mano an ok anyal dagi because ang'eyo an kata ka ayudo nothing I think ni ase ngirora manyalo survive whether tiyo ne piny owacho or not. To ka Nyamodi oyudo, I've told you, ka Nyamodi koyudo gimoro Nyamodi to nyalo konyo wuoda, not because of anything, because wan gi personal relation. To ka Nyakwaro wiye oyudo bende I can get something. Gima wan wadwaro any community must be in place. To bende Nyamodi negotiations gi. Like for example, an nyocha ne bed ni owit kijana matin miluongo ni Raymond. Tabe I would easily have just gone home. Because mano in a key position. Wahidwa mienga. Gimwase yudo kwanya weyo. Gimana nyisi ni ng'atwa ni mok ng'atwa cha. Cannot happen. Ng'eyo kako Omollo en ng'atwa. And nyocha in a very crucial position. So that wisdom marwe kanyo no is very important to us as a community. You know ka prison nyocha ne walalo commissioner mar prison. Modhi. Koro waongego. Koro sani ndiko ji, as much as ibona ng'oko ndiki ni ndiko ji 4,000, to maybe pap jibro dhi moromo, but nitie moko mabende nitie kaka nitie. Iwinjo? To ka ng'atu ni kanyo, and mane momiyo awacho ni nyaka wa continue negotiating gi sirkal. Iwacho gima very important. Ni Rigathi nogo koko. Ni jogi dwa riembo jowa mondo ket jo ODM. Mi neno ka buok moro chal ni no bete nwa joma no expect ni bro dhi oko timre nadi oko dhi omiyo thura nyaka wa move as a community gimana dagi and discrimination ni ng'ani ok en ng'atwa wan nyithi ng'ata achiel nyaka wabed together and nyaka wa understand ni people need to air their opinion collectively to koro gima timore en ni kopo no opportunity no wuok kind wakawa. Tingeni gima penjo mabende ringo nwa ringo to kamwadhi e onge mane moko wanyal accept. Tingeni gima penjo mabende ko nchere mna kudwa kama kare ngane ok ng'atwa mano to kudwa to koro jowage mwach ni gin jotelo mabende koro semilemo madito ditoge angeni gitiyo ne oganda duto te. Yes. Mano mapacho ka wan kaka oganda maluo wacho ni wan privilege. Ere ber mane mabende jolubre bedo kayudo adwa ni mondo no wawe atie kodi asto gi wach. Okay. Sirkal tiyo gi gimiluongo ni budget. Kanyo cha jogi obiro ne ginongo ka budget moro cho osetimore. Sani ema koro itimo budget and then very strategic mondo ne wabed gi jakom mar budget koa korwa e bunge. Omiyo going forward from now nwach sirkal tiyo gi budget going forward from now given ni wan gi jakom mar budget moa korwa niwinjo ka ji ywak ne ng'ama ncho jakom mar budget notero gik moko dalagi ing'eni en gimodhigo to se mana dhigo it will never be rubbed and it will be very difficult mondo ine kowe thurgi kucha kata obi mana gi chama mar pakni iwinjo omiyo what we are saying en ni onge kaka nopiyo gini nyalo biro e sirkal to same week wache chako neno changes no ok wanyal changes bro mana betie ka wan gi strategy nwach kata mana procurement plan no set team everything no set team koro konyal biro ko biro to implement what is there but going forward wadwa neno gima gitimore an very lucky ni wach no senyisa ni nitie part of Gotnanga Ugenya maonge stima obotero na transformer rio next week and that will be very good for us yes so an gima nya wacho en ni wabeduru strategic and don't expect too much emomiyo nchi neno ka strategically jakominyo no sebete sirkande gi mang'eny and ong'eyo what can be done and we can look back thurgi nyako neno kinyadhi e chon nen chuodho ma kinyal dhi iseri mana gi okoro chieng moteri kuro en koro wuoyi bero kinyawe but en chuodho but sani kidhira rieda as a whole it's well tarmacked is well done and gigi nigi history margi kaka ne gitimore nadi ne gibiro omiyo wa expect but what one get new budget we expect in this financial year coming
and then the other financial year will do well. But okwabe restrict community ni beduru ka, but wabro request gi ni wangi mbele. Yes.